Nyakoro mgajwang dakika na pagadek tok sangwen marokinyi kamora mora mintiera rakini machiegni e chenro mar mbaka oromo twak mabendo odoro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango kokinyi makawuono kaneno posters mabende nwa keyo okinyi makawuono mbaka mabendo odoro goen kaluore kod midhiero achiedh nade mabende joriemb boda boda kata pikipiki nitiere godo e chuny boma ma Kisumu kaluore kod okang' mano sie mabende nochiwnegi kod city manager ma boma ma Kisumu mar mondo mi kik giriemb boda boda e gwenge mag Milimani. Okinyi makawuono mane mbaka mabende odoro goyo pono nitiere gi thor wach mora mora kaluore gi okang' makamani oro nwan lai magwa ote machuok iyudo wa 3-6-000 mbui mar Facebook bende wantiere achiel kachiel. Okinyi makawuono koro mgajwanga antiere gi Balawanga mabende en manager mar boma ma Kisumu kanyakla kod Jacob Ogambo mabende en jakoma mar joriemb boda boda e county ma Kisumu. Kapok atudre kodgi mabende bro bedo katudre kodgi achiel kachiel gintiere studio marwa mantiere e county ma Kisumu. Kapok waloso kodgi wawinjane Ywak mabende jo boda boda nitiere godo moko kuomgi mabende nwa loso godo. County government kik frustrate boda boda ma Milimani nikech onge kama gibro dhie to kae ma izo jogi chule go loan jogi odago kae ma giseng'eyo ka gigolo gi ka gidwa dhi tikure. Akwayo city manager waheri kendo onego beni be recognize leadership mantie ti recognize boda boda as a whole mondo ingen gi be gin dhano kichiew gokinyi you just order ni okidwa market Milimani okidwa e boda boda mano ok en protocol en rang stakeholders wabed piny wawuon ere kaka dwa kony market Milimani. Wan kaka office bar market Milimani wan gi mikakati makare ne wasechako mar identifying bases tema within market Milimani kendo wasetimo ne bases go coding te kendo sani wachako coding mar members mamano gima kwa konyore gi sirikal mar county government gi police wabro golo bad elements mantiere within market Milimani to wabro dong mana gi joma beyo jok mariembo ga pikipiki ilawo kod giango kata wan wawegi wariembo pikipiki to pok nwa go ng'ato pok nwa ma ng'ato ana wuon asekonyo mama moro diel Milimani ka gotieno ka jomoko dwa my bag gi pesa matinge pikipiki matere town nikech diere kanyo mudho onge kata ka kinyalo lu kitingo bag koro ana konye matere nyaka town koro wan kaka jo boda boda sector Balawanga owe yware kodwa wewe watigi kwe onego bedo no luongo ji to ji bet piny to wacho gimotimore and then ing'iyo way forward ok ni ochiewo to wacho ni jo boda boda kik chung Milimani. Samo wacho ni jo boda boda kik chung Milimani gidhi tiyo kanye to gidhi chiemo kanye to gin gi jok monego bed ni o depend on them. Gima wakwaye en ni o stop gino mondo luong leadership mar boda boda nitie association leadership mar association then market Milimani be nigi leadership chairman gi sako otelo ne market Milimani. Nyakoro mgajwang mago gin mana moko kuom joriemb apiko mabende nwaloso godo kaluore gi kum mabende nochiwnegi. Moko kuom gi wacho ni pok giloso gi manager kata na manager e boma ma Kisumu pok loso gi kaluore kod okang' makamadi. Winjo kamoro bende wacho kano ni jok mariembo pikipiki okosanga omiyo kinyi makawuono bala kinyalo mana winja amusi ni misawa county ma Kisumu chio nade to mana kinyalo mana duoko moko kuom jo pikipiki kaluore gi kum mabende nichiwo kongo mondi kum manuchiwo ne jo boda boda nuchiwo ne ginang. Balawanga akendi kinyalo winje yo makare amusi ni misawa. Aparo ni manager e county ma Kisumu kwinje yo makare ipodi loso gige ko mag duol ponono no bro bedo ko winjo bro bedo kwatwa kode parnya kwa mgajwango kang makama biro juma mokalo kabende koro jorimba piko e boma ma Kisumu wacho ni negi yudo milome mabende kumogi mar ringo ahinya timo ohala e gwenge mag Milimani mantiere e county ma Kisumu. Kang makama kaluore gi manager e county ma Kisumu wacho ni kaluore gi medruok mag timbe mag njore mabende thothgi itimo gi joriemb apiko korka korgi bende koro owacho ni kum makamano ok giyie godo kaluore nokotwak kodgi onge jal mora mora mabende noloso kodgi kaluore kod okang' makamano nyaka chop sanya koro mgejwang mane weche mabende timore chuny boma
ma Kisumu. Parni inyalo oronwa ote. Lai magwa mag ote machuok 23600 mbui mar Facebook bende yudo chenro makama achiel kachiel. Mano kokalo e Ramogi TV e mbui mar Facebook kanyakla kod Twitter. Nyaka sani hakeni Jacob Ongambo mabende njakom ma Kisumu Bodaboda Association lakini bende winjo makare kiwinjo makore Jacob amosi ni misawa county ma Kisumu ochiyo nyade nyaka sani kumno chiwno juma mokalo kuma kamano bende usebedo kuluwo. Hello. Jacob akeni winja. Awinji erokamano wach maber. And Kisumu chiyo maber kawuono. Amor gi Ramogi TV kuom alikawa kendo warom gi city manager mimondo watua gi wach mar bodaboda ma market Milimani and Milimani estate as a whole. Yes. Jacob kiwinja juma mokalo kumno chiunwa hinya milome mabende nuwuok e apis manager e county ma Kisumu Balawanga kaluwore gi okanga mar mamonu timo tije wa hinya mag ohala riembo e gwenge mag Milimani. Ken wach makamano no kaunade? Apani gima city manager Balawanga nowacho ok nowache e yo maber nikech city manager en ng'ama ong'ewa to kendo ng'en bodaboda nigi structure ong'en leadership nitie. Mr. Balawanga personally ong'eyan Jacob en chairman and ong'en office is active to all of a sudden uchiew gokinyi to ondiko order no kodwa bodaboda Milimani yet oko consult kata kodwa kaka stakeholders and kata kaka office taming'eyo to kara city manager tiyo nadi ma onyala labu kreto wacho gir kailano to ng'en bodaboda is a sector and bodaboda tingo ji ng'eny ma oponego benu muoch to wacho ni bodaboda kodwa Milimani yet kuong'eny matimre gi piki ndiyo ma kwanyal tamre mano but kuni timre entire Kisumu maiso ni kata Nyalenda gino timre Kasagam kucha Migosi to kuondego beido nyaka japiko go otongo nyaka ji wakaji wa huko tukoro Milimani osimo bedo snatched which is wrong also but okonego chopi conclusion ne okodwa piki Milimani. Adwa nyisi nitie japiko mawuok Kibos, japiko mawuok Nyamasaria, otero nyathi Victoria Primary School, otero nyathi Exevarian, jopuonje ntima o jopuonje te onge gari. Koro aken city manager Balawanga dwan jabodaboda owe nyathi Dopalmas nyathi wuoth nyaka Victoria kose kanyo to dhi timo nang'o nyathi madhi Exevarian akiano dwano bed handle nang'o nikech seche moko nitie nyaka day schools day cares mani Milimani nyathi mayom japeng dwa chopo nang'o mondo nyathino chopi school. Erokamano ahinya Jacob kapok wadonjo kata mana e weche mag yore mopogore hinya matudo gwenge kawuok gwenge to tudo kata mana Milimani akeni ka Abalawanga winje yo makare abala kiwinja amusi ni misawa seyo mathoth osewuok hinya ne joriemb bodaboda mabende koro sei kaluwore gi milome mabende ni chiwo milome mabende kumo joriemb bodaboda e gwenge mag Milimani nyaka chop sani dwa wach ni kaluwore gi kuma kamano nuchiwo nang'o? Apana atwa mwango kata wach mwango manya wacho mano mara Balawanga men city manager boma Kisumu. Okay. Erokamano nyadala wachiwo maber koni wane studio ka mondo awinje makare wachiwo maber koni awinji apani wawinjo maber koro. Erokamano ahinya nyaka chop sani nitiere milome mabende apis mari mano mar manager county ma Kisumu nuchiwo makumo joriemb bodaboda mag timo ohala mag gi e gwenge mag Milimani nang'weni nuchiwo kum makamano? Wachiwo kum makamano kendo kawuono wadhi chako raid
kwa yudo boda shed gi garage kanyo gi mopa kanyo wabu mako tet watere wax yard. Asenyiso gini gi ya kanyo to ka bidok chien. Nikech timbe mosebedo ka timre kanyo gin timbe maricho. Jo boda go asendiko ni ng'eng'e sekarado kodgi ni goluru jokuoge ging'egi kata mobete batha kage ng'eyo jokuoge te kik pano kia. Koro Milimani giseloko kama boda distribute methadone drugs ni nyithindo modak Milimani, kama boda emitiyogo tiko ji nyicha kiko mama mayach magidwa nego modhi on koma. Ja boda wuon moting'o ng'ano to kendo chako ting'o ng'ano dhego ok nyal wuotho kata Milimani godhiambo. Awinjo ko bukre ka ni jomoko itong'o Nyalenda kila kwe matiende gini moro gi maliche ni kuno jak bedie. Milimani en gimi luongo ni elite estate. Adwa no winj elite estate en kuma ambassador nyalo biro to ninde, en kuma big investors ninde dakie, en an international estate for the city. Jomodak Milimani gin joma dwaro kwe, to mane ma welo teko bire nitie apartments ma kaka nchon gi welo kata ka welo biro ka to nitie apartments gi ma welo dake kanye mutimo yacht club gini ma former president biro ka modhi chieme kanye mutimo nyaka boot state house, ki walk state house donjo sovereign hotel ki ya kanyo the mills hotel, nitie joma dak kanyo gin foreigners. Koro takataka mag koji gotieno kadwa winjo abala kata mana kinyalo kata mana winjo ywak maggi giwacho ni nuchiwo milome makamano ka bende nokuloso kodgi chikiti maber chikiti maber. Awacho ni Milimani activities mag boda are suspended. Ngata modak Milimani obed ga range mar drop off ka usimbi ja boda gitimre kaka Uber, ikawo simu tigoni tidide drop tichako wuothi dik modhiya kata itimo pick up kata drop giko. Ok adwar ni gibed gi chokre kanyo, ok adwar ni gibed gi shades, garages mag locho mag loso boda kanyo kadwar orumo. Gidhi timo gimiluongo ni drop. It's very better ing'eyo ni mae abala wanga en ja boda aseore supermarket dikauna gik moko ikel kose drop to chako wuotho dhi kumodhiye. Mae en nyathina dhi central school agosi mun ja boda no to drop nikech koro mano ng'ama ing'eyo makata ko timo gimoro ka to ng'eyo gima mora ni ng'ato park ni kia route kia boda Milimani zero tolerance orumo te. Aseloso gi OCPD gi QRT what they comp those areas, what they clear all those perimeter. Kata gimiluongo ni kiosk okadwar Milimani, kata gimiluongo ni bulodo ma Lakndara okadwar Milimani, uso chips Lakndara okadwar Milimani. Kila kitu ngata modak Milimani wasemiyo gi notice prevent your frontage. Kika yud ni keto container mbele kar kanyo, kika yud ni kawo band mako disco gotieno ni ji ochokre, kika yud ni gothum kubedo license Milimani mondi team food court ma ji biro to chiemo to kika gothum kanyo abro loro bano. Kik timo anything. Milimani must be a quiet peaceful estate nikech en estate ma welo moa nyaka oko. Nitie joma odak Seychelles, nitie offices mag NGOs kanyo, nitie nyaka USAID offices. Okonyo dwaro ni takataka moko kelo no wich kutka. Nyocha ke konya thimoro magidwa nego gimenigi. Koro mano to bomo ngado ndore wacho mano sheria man. Mondo waji ni to boda gema tiyo nyaka pikipiki oni man number plate. They know that. Koro achung kar tienda ni Milimani kidwaro timo boda operation kao namba simo je boda gibed gi pool, bed gi uniform mar boda gi helmet or drop nyathi e school to chako kawo godhiambo as a non boda person, lakini onge parking. Mane bura madhi timo kodgi sani gibed gi ni their clients can pick and drop kata ka gin magi samoro gi supply nyaka chiemo, lakini parking mar Milimani boda rumo. Garage mar Milimani boda rumo. Kata kiriamo garage ok jo boda kende kata tuk ok adwa neno mapak Milimani, kata joma ren restaurants ma uso kar chiemo and abro name gi specifically VIP lounge owe gothum kanyo, Ranalo owe gothum kanyo, obro revoke their licenses. All these joma timo food court Milimani be decent ok kwadwar chokruok edoge kanyo mag tabala mana kinyalo mna winja milome makamagi uchiwo to bende uchiwo negi kata mana warning kata mana CM kapok kata mana uchako ka okang ne jogo eko ma bende iluongo kanya inyanya jo boda bende wacho ni nokuloso kodgi.
Milimani pok no miyo ga jo boda license to operate. Pok no nyiso gini udhi operate Milimani. And then se rado go officials mag. Ntie kuon mo kone ogedhi. Ido ka jo boda do park nyaka those state house. You cannot do that. Mago kuon mo kone ogedhi park here. So they need to apply for license to have sheds and operate in those areas. To givatimo Kisumu, your boda bedo misuse the politicians for political interest, populist tendency. Angaka city manager, I don't have time for those nonsense. Mag negotiate your boda bro support siasa or something. We must make the city right. Gibendi, nyakwambie gi room magitimo go handgi maber. Emo miyo what did you Kigali model? Kigali model park at a different area but kaka jauba kidnapa simbi kile kitu kana bala wangada Milimani adwa nikao nyathina ite supermarket ibi biro tikao and then there's going to be gated community to be allowed in nikech sani jom boda go ema supply methadone nyithindo mathindo mapodo dak Milimani ema genge kun mantie pesa manyanya mo drugs chamo drugs gi supply methadone cocaine to ka gisemer to gi khoji manyo mak mitere kot kawuono ka gin nyithindo mathindo momer wigi richo nikech nyomadho cocaine to ngamo madho cocaine koko repi to roi to negi and they don't care to boda must facilitate gi. So we have to do a serious crackdown in Milimani on this. Then we see how the estate will be peaceful. Then we move to other areas. But this morning I'm going to meet the boda people. Then we agree on how we are going to operate, especially in CBD and elite estates. Elite estates, gin estates ma jok makama fenables bodaki. Ero kama na inya Jacob kinyal mna winjo yo makare winjo kram na seyo mabende city manager ma Kisumu osewacho kanyo ni ununge jo maunda hinya mabende kelo rochruok mag arita kwe e gwenge mag Kisumu kene de wach nango jo maundu ko kungege dak usechwalo degi kata mna obila city manager mar mondo mi okawnegi okang. Ero kamano apane city manager wuoyo kendo owacho pache. But adwa nyiso city manager ni elite estate kaka Milimani mowacho no okwano tende mang'eny kendo okwano yacht club. Adwa nyiso ni nyaka Royal Swiss malo wan kod Siala Resort mano ni Kisumu Northward to kuonde ko boda nti owacho wach Kigali ana own personally na de to naneno kaka boda operate to kaka boda ne operate mane mo lead bonda na bed jakom mar boda Kisumu County to konyal nyisowa ka city manager luongo no he will not hesitate takataka which is wrong. Apana akawe marach nikech okonyal wacho no kodwa takataka Milimani yet jogi osebedo katiyo Milimani kanyo chakre boda chakre to kong'eyo kata sani jomanyo okwalo sim mamano station central nyomak jo kuoge go mano snatch sim to yudin ok gin joma woki Milimani kanyo ok gi park kanyo kendo gichung kanyo. Complainant otamre tero ndiko statement omiyo adonso city manager balawanga ni nyako understand ni boda and teach okonego luong ni takataka and gimonego timo kuongo onego miji notice okowach go kinyi kodwa boda as who ongenga mana above law city manager waluori lakini ongenga mana above law okinyalo wacho no kidwa takataka from today as who kendidwa miyo police tich matek mal laure go boda iwacho ni sense OCPD sense county commander yet we as boda onge notice mane miwa onge duration miwa nja kom lo sur kama mondo jo boda bed kama ichie utiwacho ni you will not allow that takataka which is wrong Mr. City Manager Balawanga and will not allow also as boda fraternity okwanyali yie ni boda ichie utiwacho no kidwa boda if you can identify thugs masafirisha drugs they are the same people why can't you just collide with us intelligence mari mingeono to agology to nyithindo ma oro boda drugs ge boda dwa pesa samo ore no dhe nyiewo kelo ok nyithindo ge mo mak to ka unatua nyathi kose madho cocaine boda man madho cocaine nikech boda wiyo dech gi manyo pesa joma mitigo cocaine emogol Milimani odhi odak kata nyawita kucha to ko wach ni boda kodwa makoro Jacob bendunge kata mana bunge jo maundu ge mana kaka city manager no wacho ni samoro nyalo bedo ni unge jo maundu koso un kaka jo boda une jo maundu koso ntiere jo matiyo gi boda itimbe maundu adwa nyisi ntie jo matiyo gi boda mabe wasekonyre gi police kama one on one mondo mamak jo maundu gi
boda Mr. Abala Wangonge maber history mar boda ma Kisumu ka governor mwenyewe no chungo boda ma boda nyicha onge structure. National government ubiro god biometric registration watimo mano, ubiro cooperative circles watimo mano, we are mobilize ji, sensitize ji mondo donji sector through circles. Abala Wanga book resa ni neno kodwa boda Abala Wanga emo no wacho nyaka mokuongo no dhi konyo timo coding. Bwa dhi nyaka office nyaka proposal mon watero ne bwa yiero nyaka colors of reflectors mono nego keti within the city otamo gi manage gikaw no boda is atakataka, which is wrong. Kindo Mr. City Manager kick ochako luong boda ntakataka, and or else kawuono kako wacho no dhi tiyo gi police mondo gol boda Milimani, will not allow that. Onego bed kodwa piny. Today morning sa beach sa dek gnus yako luongo some few officials market Milimani. I'm the county chairman. Samagir bilani team ronego binan mokuongo collide kod an kitchen City Manager an manyalo control boda katigo officials maga to oluongo some few individuals owacho ko woka to romo kod gi sa beach no jogo duog sa beach gnus office, yet waken proper way en mane to sani ochiwo wacho no sechiwo order nukajiwo ka today en lao jo boda kara wadhi wachango ero kamna nya Jacob kada mana kapoka loso gi Abala Wanga mar mondo mia emba winje pache ka luore gi okang makamano kada mana kiwinjo gima City Manager wacho ni okokum en mana ni koro yo mabende kuro bro tiyo mopogore winjo kanyo ni shades ibro bed ka igolo umeno uti kaka yor lony manyasani mana kaka kiwinjo di picking and dropping wacho makamani neno nade mire biro konyo duoko chien maundo one ready mar cooperate, one ready mar jo maricho mundo gole iwa wabe wagombo kabisa nikech giketho nyingwa, one ready mar cooperate gi City Manager gi county government whole, but in a proper manner. Nyaka understand leadership ntie structure ntie to ko wach no kodwa taka Milimani mane mokuongo hate speech kendo chayo ja boda kabisa. Kata sani kata king'iyo kaka Abala Wanga en gi kaka wachala denda chala lagu mare okonya luongo jo boda taka to mane tich machungne kaka jakom. Ero kama na inya kena Abala Wanga inyalo wachango kaluore gi okang makamano kaluore kod seyo mabende kata mana jatend boda jakom mar boda wacho ni okusebedo kata mana kuloso kod gi yo makare kapok uchiwo kata mana CM mopogore motimo. Aparo gima wabiro wacho ka en weche mag police mar loko boda chairman ko biro ka owe insight gi kia wach takataka or focus on teach monego watim. Wacho ni Milimani nyaka wa clean takataka wakacho jo boda takataka gin joma dhi koji mane takataka mago mon mayach to mag simu ngato kunyal patrol mano takataka nikech en ngama timbe ne richo mondo konego bide sa society mane takataka ma wacho to kabe abro nuoyo ngato mako ji to mag ji mano takataka moko dwar Milimani. Koro we dwell no dwa insight ji gi weche moko manono wabed serious ka gimo kelaka en pimo gimo mi wakumo wach boda Rwanda mo wacho no dhieno nyoche kan Rwanda 1 month ago onge boda ma operate CBD Rwanda aka tingi kanya terege onge ge pak pin kucha tego simo ge drop to ge dok okinya yudo boda do hotel kata kumo wacho kada mana Grand Swiss mo dhieno okinya yudo ka boda donjo do hotel e upake yeku kana Royal Swiss. Awache maber ni Milimani is our elite estate. Gichak niyo gimano. Milimani en elite estate, ibro timo drop off. Nikech okwadwar parking mag boda e frontage mag areas Milimani. Akwero, kena nuoyo. Okwadwar garage mar loso boda Milimani. Akwero, kena nuoyo. Okadwar bache mako thum Milimani to boda chakre kanyo urito passenger akwero kenda nuoyo. Okwadwar tedo chips giketo mabul e lakndara Milimani gitedo mandas lakndara to jo boda ne kanyo okwadwar eni chokruok mora mar transport activities obed tuk obed boda wadhi develop bilong ni drop off kuma noa Rwanda is so organized. Ok diti ji apare boda ka gitingo ji ang'wen abich boda onge helmet en mobet kani dipenje kata ka en gi helmet boda ne mar register no en gi uniform boda maka to gingo dinga strat ka gitimo U-turn kata barriers moket gi idho wiye man. There's a lot of indiscipline manyako oket nigi. My Milimani is going to be a pilot scheme nyaka warad code gi mon restore order. Koro kata wachango to sheria nyaka lu
Kigali mowacho no adak e 1 week ka study the mobility system, transport system. Ja boda boda kata na wuok hotel lower kadi timo shopping e lower CBD2 Kigali. Boda boda no chimo to kose drop at the hotel kwere ni go back to where your main parking is. Nitie kuma gichokrete to ket ni call system. Emone watim ka. Call system mar jo boda boda in elite estates anuoyo. Manyiso ni koro chairman wacho ka ote mwacho kiango na ngono takataka ma wacho anu takataka gen ngato kosebet ni itingo ngato pikipiki tikao nyako idirepo kisebedo ni ikao pikipiki tikalo tikogo ngato gisenego nyaka ji mago takataka mano ngama mjinga moko nego bede society. Yes, that mane wacho okawaji nja boda boda majinuin matiyo tije pile cha nitie jok ma wuok od boda boda to tiyo tije to yudo pesa ne to dhi pidho go ntinde ot odage ot mano is a member of the society. Mano ngama timo biashara mare. Manyiso ni kose lokre jama fundu mok nyal wuok ade gate nyok nyal wuok ni wuotho ni ngato kanyal patrol kada Milimani gotieno. En certificate mane ere sheria ma ja boda boda nigo ma estate yok nyal wuotho gotieno. To kana accuse gi falsely all the incidences ma criminal activities mose timre of the certificate gi pikipiki. Bila certificate nyaka gidog chien ma giwach ni bwana nyaka koro resto wabed gi registration wabed gi order wabed gi how nyaka gibed gi kila kitu ma miyo gi ni sheria makama ema miyo operate this. But Milimani tasekwel mo miyo gi option. Milimani gen gi clans mang'eny gi nyaka Milimani residents osenyisa nitie joma timo drop off magi drop e school actually make prior arrangement los chenro gi kama jomi dwano ting kidwano ter nyathi school go simu nitie jo boda boda kata ana dak Milimani nitie jo boda boda ma ori supermarket kama gik mo mane ma wacho to room kwa wayo ni gichokre kan to jokuoge ketho nigi mana kinyalo mana kete ler wach makama bala wanga mana kinyalo mana kete ler dibet ni Milimani kar dak ma Milimani kende ma bende kuo kata na maundu bitimo gi boda boda matimore kende buma ma Kisumu. Milimani makuma boda boda to timre everywhere in Kisumu to winja maler okwado wuonra elite estate Milimani otingo nyaka foreigners kane motingo prime NGO offices kane motingo prime ma investors odak kane motingo hotels ma most welo mabiro dakie kane motingo joma nigi relative ma oko nen awacho ni kane joma ni affluent families odakie ne koro en estate manyaka bed garden nikech investors mora mobiro Kisumu ka kama ginyanda ke Milimani kanye motingo nyaka state house kanye motingo nyaka kuond ma joma dongo dakie koro kadwa mungo jogo ok chal kod chairman modak man kain ne a foreigner mobiro a foreign diplomat ko biro dak Milimani mobiro ran NGO ne ok chal gi chairman buru mana mi transport ma boda boda nyaka protected. We as a county and Kisumu city nyakwa protect foreign residents modak investors modak nyakwa protect gi okwanyalo ya ni jomo kunyitino moko biro gi pikipiki to hoi tinga to gi simu chwado kore gi chuma kidhi wuotho to hoi to ni mano kanya wacho mano ngama koji kama mano taka ma nuan ya mano momiyo koro wan kaka sirikal kata gi hera kata gidwara to nyaka tim tija mar administration ni nyaka restore order the peace mar protecting individuals modakan. Ero kama na inya Jacob ben geno mara ni iwinjo kata mna ler ma bende city manager uchiwo mana pachi kapok wako hiyo matin. Anyalo wacho ni city manager koro temo loso dhoge maber but adwa nyiso city manager ni okwanyal frustrate okanya yiene kaka chairman nikech okachal go mzungu modak Milimani okachal go foreigner modak Milimani koro atag kata yie mondo o frustrate jo boda boda abende kaka jako mar boda boda Kisumu County okanyal yiene to nego atim niya kwa wacho koro wadwa pimre no who is who ok dhi konyowa gimonego city manager team eno nego luong leadership mar boda boda first to abed piny to nyiswa ni wadwa watem kama amiu these days kata nyaka chieng' makama
kaka leadership tima ni 1 2 3 ma wachogi mundi akwa change Kisumu to ko wacho no nyako maintain peace and order. Is there any peace samigolo joboda boda manyu chiemo Milimani manyoda Milimani chulo loan Milimani geji piki magitigo Milimani idwa golo gini ki okedwa gi nikech few individuals omanga to sim jomong'eyo gi kata wabe wase identify gigo Arena Estate jakuo mariemba piko gitingre ji adek driver gi ji ariyo gitingo nyundo gitongo ja pikipiki member na to gibe gibiro ga piko bugi kawa piko no ja piko no chung migosi sama koro ng'at bila no hinye to hinye na Arena ja pikipiki ogoja pikipiki but maka jokuoge ere kaka koro girgira wadwa handle sama ja pikipiki na hinyre ja pikipiki ber Arena Estate kacha to dako koro goli jo pikipiki ne kanyo tingo State House kiwuok Huduma Center nyaka ichopo butu Sovereign Hotel base ma pikipiki mani junction ma dhita tugende office to moro ma idho Huduma Center won idho Huduma Center kanyo won MNTP base within State House onge base koro omiyo abala wango konego wach kato create gik moko mondo uwinjre maber ni do kanyo mantie State House wan koro wacham State House ero kama na inya Jacob makama wabonyisi wadwan wa organize kama mondo ubed kama kidhi Kigali mwach Kigali asedo nyaka city ma Kigali mar Rwanda makama kaparo no gikanyo Jacob seche mwan kanyo no joboda boda nenti Kigali is the city won ido ka boda boda nyaka giki gitimo kendo gini makama kaparo no gikanyo wabiro duogo we were there makama jakoro mgajo mwako yo matin kwa duogo onge boda boda and you as boda ni CBD 2 and you as other person man city manager usati mangon boda boda Jacob no boda kikuchu Milimani Mr. Bala wanga kaki loso ni just calm down kaki loso ni Jacob wewe abana bo odwo kwati makamano discipline maingo nyaka ni Kigali poki sensitize jo uma boda mondo be discipline kaki loso any transport sector in the city kado bed man matatu nyaka bed gi discipline mane kaka city pang korogi any transport system we loso kae ni dhianje wach mondo members magi winji. Let me tell you chairman chikiti maber kidwa no winjire wawinjire ni what measures mondo waket in place mondo eke dwaro manyoko wati nikech joboda boda be nyaka yud yuto ne kwata mane go wach yes mane mondo wach to kibiro don record aka okadonra ingeni ni wacho ni sera kiki los kae to ngidwa insight gima wacho maber okinyalo wacho ni manga to simen gima this en gima rach ana se witness cases maja boda ma very genuine iko mini exactly meunge to unutime anga kasi and then unbe asebet kuma ja boda dwa wangonya ka mtoka piny kae no going at the street kwanza seria muti yugo en maru idungo ni jango mar bungu mke kumwa nade mondo the nation government nebi na ngoma nutim Mr. Bala winjina chairman chikiti kidwa no areto abala wanga gi Jacob nyakungeni wantiere e yamo to jopiny bende winjo nyakungeni koro wantiere yamo nikech koro chal ka gima koro duoko koro wan bende koro wake kumwachungi mana kinyalo chiwo ler mabende Jacob wacho abala ni wacho ler weche moko kae ok na donra gi chairman obo winjre winja we ler weche moko ka piny ka piny lokrega kik wapar ni kaka boda operate sani to Kisumu lokre ni kaka gibo operate wadwa loko ni operation mondo yuto mar gibo bed maber nikech ka onge order to kata gibende yuto bi bedo maber kuom order ma wacho ni boda o transform kod gik gimedo ni online activities wabed gi transport discipline within it wabed gi those circles mo wacho go gi route management to wange maber ni nitie kuond ma ok wanyal allow nige paki kata bedo ng'eyo ok nyal keto ni every town center en a parking eo mi gero bus stage everywhere wabed nitie kuond ma nyaka gidil gi online en Milimani nyaka koro gichak deal gi online activities ema bro konyogi nikech Milimani ko compare gi estates gi te en a hub mitie gi pikipiki first to distribute drugs 2 nikech kanyo ma ging'eyo ni nitie jo pesa man gi simbe mabeyo gi pesa ofuko ema gidhiye third anuoyo ne ni kanyo respected my capital society nitie respected individuals modak kanyo manyaka protect
nikech jogo te ka gi complaint en piki emotingo ng'ato moko ng'ato en piki pok taxi moro biro ma ng'ato kata tuk moro pok obiro en piki koro ka gin gi wuon adhi rado gi chairman mar Milimani route. I don't need to go to him en odil gi county te nyaka kure all the rest adhi rado gi chairman monoserado go mo odro wach mar Milimani route no nyaka bed controlled. Kendo obro yudo ka goyo simu tikelo no chudo maber moloyo parking. Kiridri kidhi piny bo status kidhi branch di sovereign yudo ka nitie parking mar boda ka. Kidhi kikalo do this estate but yacht club kidhi piny tie boda parking ka. Kidhi Kilimani yudo ka nitie free boda garage. Koro kwa trace boda garage kanyo ema joma wundu petime plan kama niloso garage mar piki to kusenge kamano te nango mutime abala kusenge kamano kuonde magitime maundu un kaka city manager mag Kisumu awacho maber step 1 was suspend those practical physical activity wadhi rado kodgi mondo gichak online activity. We want to them to magibed gi park central place kama pake ibed register gi biometric gi number plate maru piki di gi ID ni ibed registered ibed gi reflector ibed gi helmet gi telephone number. We are even going to encourage those estate fellows to put the number in the school area. We are going to meet principals mondo gibed ni nyathina and so aoro ngane odhiyo kawe period no gidhi adhiya kanyo gi ng'eny ka ontino to giduoko. Then online activities na bobo kono gi a central parking area ni Milimani mwang'eyo ni boda moro mo foreigner mok Milimani wabro yudo ne to gin gi wuon gibed on guard okwacho ni wan gimwa suspend and physical presence magi in certain areas to gima nyaka gitime online mane gima dhi timo kodgi sani gima dona gi chairman mar county ka onge ang'o chairman guri to ban kusani koro wanyalo biro wadhi ero kama na inya timo mani wa kise mo ne mani o maber kabisa kani gini gi Android no gi crash magiru port system makimu de lokre nyaka gi next 36 months nyaka be innovative ema de medo YouTube those society order transport area nike kada say domingo elaro teje biro akala ko stage so transport system Kisumu nyabe pana you can see we are doing it that is coming up we gonna need tuk it's coming up nyaka kwa na boda gi paro ne gin law mar Kisumu onyalo rogo ni city manager city ka koro maro ero kama na inya ntiere ng'ikruok mar duol matin sani ka to ko accident Kisumu ka ino be kata kero wango mtoka no timpiri chupui nyaka bed control nyaka gibed gi order ero kama na inya bala wanga ntiere ng'ikruok mar duol matino kwa winje yo makare kata kama nyakora mgajwa ngasene no ote mabendi sebedo ka iora abro somo mko kuom gi bang mano abro bedo kaka paro mogik ahinya inya kuoke city manager ma Kisumu bala wanga kanyakla kod Jacob Ogambo mabende en jakom mar Kisumu boda association ote mabendi sebedo ki ioro abro bedo kasomo gi achiel kachiel e wang jowi mari aneno kanyo Billy Matwidi wacho ni from Migori jogo nogowa ma motera mane theater koro ayie gi wach mar abala kanyalo neno ote machielo Jaramula Onona iwacho ne remember when I used to be a boda rider at Ba Ober Center. That's way back in 2012 up to 2019. Basically I can't say that watu wamejificha kwa boda wezi ni wengi kwa boda just imagine jioni uko na 300 na fuel bado sapa mago indiko na Kiswahili mang'eny kanyo Jaramula goero kama na nyako ote mari ote machielo mabenda bro bedo kasomo Chin Collins iwacho ni penji na abala wanga ni foreigners modak Milimani go emadwaro security moloyo japiny modak Kondele Nyalenda Obunga kata kamora mora e county ma Kisumu
mana bala biro bedo ka duoko penjo makamano. Tobias Odhiambo iwacho ni Wanga idea is good, but he need to sit with the chairman and agree on his proposal. Picking and dropping is the way to go. That's the way to go. Mano ote mar Tobias Odhiambo. Balo ntiere ote mathoth ahinya mabende sei ni dibed mana ni jodak mawuok e pinje maoko mabende luongo ni foreigners. Mabende ratich gi ng'i ahinya maloyo jodak e kaunti ma Kisumu. Mana ginyalo duoko kanyo mapiyo piyo. No, Natogonis. Awinje yo makara bali nyalo mana dhi nyime. Iwinja awacho na gweth kanyo piyo piyo. Koro gima awacho ni Kisumu ok ni Milimani kende. Koro kendo ka winje. Dede mbele winji. Okay. Kisumu ok ni Milimani kende. Kisumu area te nyaka protect residents ma Kisumu City. Wanyisi clearly tich gi joboda boda tek nyaka wachake piecemeal. Odwa chake Milimani, Tom Mboya nyaka all those areas. Koro emomiyo na wacho ni Milimani wachako kaka pilot scheme, pilot process. Example, no kwa timo Milimani successfully. Owena nkechi wadware ni Milimani gi Tom Mboya gi Riat. Wane ane kwa nyalo control movement mar transport, not only boda kata matatu gi tuktuk. Wachako gi Milimani nikech Milimani ochiegni gi CBD to ochiegni gi interface mar major hotels mantie kuro nyaka jo biashara. To jukumu marwa eni the whole of Kisumu City nyaka waket kue gi security. Koro wakwajo pejo Kisumu residents ni process mochakre Milimani obro dhi te nyaka all the estates. And plan modwa timo the next 12 months. Lakini wachage Milimani gi Riat gi Tom Mboya. Yero kama na inya gisani nikichane no ka wadong mana gi dakika 5 keje tu atieko chenro makama biro bedo kaka opachu mugik ahinya ka luoro gi thuoro wach mabende dwantiere godo. Jacob Ogambo kintiere kaunti ma Kisumu kanyo kaka jakom mar Kisumu Boda Association kwa tieko twak makama di wach nango iwinjo kanya bala wanga bende wacho ni kawuono ibiro bedo ka itimo apedha keni wach makama no ka jakom mar boda ukaunade. Anya wacho ni our city manager bala wanga gima abala wanga timo en otimo gimilo reverse psychology nikech onge gimonego tim to ok otim kako nego time. To in fact abala wanga pan advisor ema mare week matin nikech ok miye puonj maber kako nego tika ka city manager. Mokwongo kina leader onegi handle ji duto marom. To sama bala wanga dwa reason ne foreigners odak Milimani oro kodwa taka moko ma jokuogego. Jakuo rach kenda anadui maja okadwa jakuo tasekonyo kata county government kata national government yor tieko jakuo. But kaka bala wakadwa timeni akian kokod dhigolo jakuo kosako dhi med nikech okonego ka bala wanga wacho nonego los gik moko maber. Abala wanga senya kanyiso by then ne wan gi reinforcement officer Mr. Rimba mwa wuoyo ma wacho nonego bed kata kalonga to goli pavement. Abala wanga ngama chiew to wacho no kadwa kama to being nen jaluo mawiye tek en Mr. Right en kosewacho to sewacho mana kaka no wacho ba wanyise na wi kabros jibro okonego chungi adier mama no be but ere ka mutengo no joboda maduger nege kita shade mondo jaboda biro chungi ko chungi wi kabros nota amenya kasani kaka city manager udaka ni biro kelnu gin wabro romo no pokwa romo kawone robokre nika yani nyaka sani osenya kagolo order nika wuna pedha dite mrema raj maboda kodwa Milimani yet ongeo kuonde ma hotspots ntie owacho kibe maben Milimani bath go han ange kanyo mantie funde pikipiki to kanyo ok joge mokwongo gol mokwongo kosegolo gi to chak wajne bwana kwa segolo jogi pod gini dhi mbele mantie garage mane within Milimani emokwongo go to ko wajna ok adwa pikipiki mana kitieko pikipiki funde kati weyo be ikonyo koso kikonyo omiya dwa nyisa Mr. City Manager ni dog chien ket order mani golo cha mondi mondo wane to ere kaka dwa los gini wane to wachake ge kanye to kiwacha chanu boda okidwa boda Mr. Bala wanga boda is a industry kende so en gima duong
ok en gima rom kod gimi kakipare no abala wanga ibukre ga seche moko chiemo bukre gi jotuktuk ero kama na inya kawuono nwa lose ewi boda boda gi space mane Jacob ero kama na inya kacha nikech yani of gi city manager fail ga nikech ok idhi ga proper structure onego beni rango stakeholders ang'e jakom ni onega wuo kode ang'e ng'ani onega wuo kode mondo watim gini amicably solution ma once and for all to gi mugolo jaboda boda mokwongo wacho wach ma biometric jaboda boda te ing'ena bala wanga kawo ni japiny kata jaboda boda kata ng'ata rom kode jatenda pesi ng'eny kata in seche moko ni dongo maber jaboda boda ntimoro maonge smartphone tidwan koro ichak nyisega okukel gigi county ara jogi okaw smartphone ochul ga loan is county kanyo to gibed gi online service jaboda boda moro onge sim jaboda boda moro onge smartphone en mnage kaduda samidwa nyiso ni koro online iketho ng'ani Mr. Balanga boda mineno ni serve ng'ani opuonjo ni nyathi sani akanyo nyithindo dhi school o serve ga go piny ma serikal oketo matekni ng'ani puonjo nyathi ng'ani chulo loan ma pikipiki ni ng'ani ochulo ot in ing'eni iwacho ng'ani idak Milimani ng'ato to dak ero kama na inya Jacob abala wanga wachni mogik sema mayo wangwa semo serumo Jacob woche ma kila ng'ato rwak mondo ing'e ni kila ng'ato okrom ero kama na inya abala winjo ywak migolo ni kethe mondi ero kama na inya abala winjo ywak mabende imedo sum ahinya gi joboda boda mago duto te inyalo wacha chairman obiro yanya studio ka mano gimokwere poka yanyi kech chairman obedo gimulo ne gisungu sentimental ng'ama kia ni ja ohala onego los pesa okfinfali ne ka onge ng'ama kia ni boda boda timo biashara onge ji wang'e gigo te wacho ni kia ni biateko ano onge gimoro ni wich teko na wacho ni kan city manager nitie administrative work manyaka tim an gi jikumu gi duties gi responsibility an gi tich monega tim any transport sector ma city nyaka ket order to kelo Jacob kae ni biro loso na marache e studio ka bro yanya mago winja to benda kokelo what is there and asewacho to ka bidok chien nikech by the time manish make this decision na se bet gi meeting gi jo security system okwa bi allow ni nyathi mathin ma ja 12 years iroyo nginga mutinge pikipiki okwa bi allow ni pregnant woman iroyo maginene kidhi katondie ke state ne ko mama mo nyathi ot kadhi nyio gimo ke chiro giroyo maginego motho mo nyathino ka kich eno paro ni gigi simple magi kuma simple bet ni in gi yuto ok en certificate mikawo miting'o mi ogoji makoro kawuoni nyalo banacho ni chenro mage ma untiere godo asewacho chikiti awasewacho en mana ni semo mayo wangwa no but my parting shot nikech ukete kae all the time airtime ko yanya wacho gik manono ko asewacho adhira do kodgi policy mane was issue directive notice mane issue okabido ke chien Milimani dibet gi online services on boda boda mana kaka nyise ni adhigolo jogo kiero tibi warakri kodi Milimani for the next 1 week adhigolo jogo gi wukan bura mwadhi yalo ni and which is the most central place for them in Milimani to be to ere kaka ginyalo yudo simu boda boda moro nigi simu kila kitu ago simu tibiro okadwar parking mar boda boda anywhere in Milimani anwoyo and then kada mana Palmas that tuk which was also called it was just a matter of time they are going to relocate tuk pokubedo gi magging issues but boda boda Milimani awacho ni ngata modak Milimani ko kenyala afford Uber to kenyala afford transport on your own ngata modak Milimani gi skunde man Milimani gin gi specific customers magi ma boda boda mo bro drop nyithindo bro medo yuto gi okadwar parking Milimani mar boda boda simple obende gidi wa identify chairman ka Jacob wadhi identify kama ginyalo bete centrally kama ginyalo bete centrally okna tamra ni ginene services gidi timo lakini gidi centrally ma at least ngato nyalo goyo simu ka giket kanyo gin gi board gi mar telephone numbers gi kila kitu to gimiya number mar jo matimo Milimani route ni gin 20 gin 30 gin 40 to magi gi mano bro konyo wa tieko
tieko koyo ji ma Milimani. Kwa Milimani wadhi Tomboya, kwa kanyo. By the time watimo city they will be all okay. I saw it in Kigali. They are grouped in different circles. Erokamana inyabala. Wago erokamano kuom yudo thuolo mar biro loso kod TV mar Ramogi. Kiny makawuono in kanyakla kod Jacob Ogambo. Dioche makawuono mane chenro mabendo biro bedo kwa luwa achiel kachiel pedha mabendi biro bed ka itimo ne jorem boda boda. Ahinya e gwenge mag Milimani mantiere e county ma Kisumu. En manane semo samayo wangwa biro bedo kendo chakwa manya bala wanga kanyakla kod Jacob Ogambo mar ng'iyo chenro makamagi biro bedo ka chopo kanya. Koko manya kwa Ramogi juang in biro go erokamano ote aneno ki yoro mang'eny en mana ni sa emoseng'ado wa mar mondo mi wacho kana kaluore gi thor wach makama wabiro bedo kana kwa luongo city manager kendo mar neno kama okang' makama biro bedo ka chopi kwa kamano gi kanyo ben makelo wa giko mar twako kinyi makawuono ritur masani kiny bedo chieng' nyinga Sharon Ong'ao.